Ndalo chiegni ariyo kombulu pod ok ochakore. To kane ing'iyo kaka William Ruto ne owuotho gi Raila, otene machiegni mana kaka ng'ato nyalo tero wadgi nyombo mone ni sude gi chalre to kata mana gari nyo giwuothie kanyakla ma kama jakom onyone ma William Ruto nyono. To seche mane wantiere iye kanyo bende nitie maling'ling' ma nyo wayudo Victor ni jatend piny William Ruto nyo otemo nikech kata sama ombulu nyo odhi e round mokwongo gi raunde go te to gi kombulu pod ok ochakore Victor nitie simbe mang'eny ma nyo ogore ma nyo ogore e kind piny Kenya ka gitudore achiel achiel ka gitudore achiel kachiel gi president. Koro ne William Ruto temo tudruok nyaka kachiel kachiel ka okalo kuom minister mar foreign affairs simbe nyo ogore mang'eny. Koro anyalo paro ni William Ruto nyo otemo matek kaka ng'ato nyalo temo ne wadgi Victor. To Victor we amed kawacho ni wawacho ni pinje mag Francophone gi no ogo ombulu wang' achiel. To penjruok mwapenjore ni ang'o ma nyo miyo gichung' wang' achiel kamano? Dwoko en ni nitiere mich ma gisebet ka ginyodhie e Africa Union kae ma ok ginyal yie mondo mi odhi nikech king'iyo kata thuolo mag tije mantiere kata mana e boma ma Addis Ababa ka e tibiro yudo ka jogo mawacho dho ngere omoke tijego kabisa. Koro samoro migosi Raila Odinga nyo dhi kelo lokruok malach kata reforms ma samoro ne nyalo biro miyo pinje mag mawacho dho ngere gi bende thuolo mar yudo nafas kuondego. To king'iyo bende jal manyo oloyo ni ja Djibouti ni mana kaka Nyarawila wache en ni wawacho pile ni kinwang'o ka opuk oidho wi yien to nitiere ng'ama oidhe. Nitiere jok ma nyo oidho opugni e wi yien ma gin pinje ma korgi lach moting'o pinje machalo Faransa, China, Russia gin gi pinje mamoko go gi role ma nyo gitimo kae nikech kane ing'iyo sama ne lokruok